Anyuola mar rawera ma jahigni 31 Albert Omondi Ojwang manyotho yo magalagala e sel matesind obila ma Central Buore Nairobi koro dwani obila omigi ler malong'o ewi gino manyonego wuodgi. Kaka Ali Abich lero gikwedo report ma obila wacho ni rawerano nyotho bang' tumo wiye e korot. Edala gi Albert Omondi Ojwang manie gweng' ma Kakothe kokwanye kachud bura ma Kabondo Kasipul jogweng' kaachiel kod wede gi anyuola mar rawerano ne omolo mar kuyo kod familia mare bang' tho mare yo magalagala e tesind obila ma Central Buore Nairobi. Oganda manoyuore dalani ne nono ka moko to ne ok nyal pando mirimbgi kendo pi wang'gi ne mol kaluokogi ranyisi mar lit kod kuyo ma gin go bang' tho mapoya mar Albert mane ni nyathi achiel e dalagi. Min Albert Yuka Beth Ojwang pimo kod lit kaka obila mag okwach kich auchiel ne omonjo dalani chuny odiechieng' ngeso mokalo kod apikni 3 ma gimako wuodeno nyaka e tesind obila ma Mawego ka bang' seche machuok to giyudo lipot ewi tho mare. Ne an gi nyathi achiel ma kata ne ni mana lidaka to penja ni mama be babo chiemo. Koro nyathina no kende madwaro aonge wach moro manyalo wachonu. An nyathina ne madwaro ni mondo kelna dalana ka. Polis biro makawo nyathina kubedo kachicha. Kubedo e kidi cha gi jaode. Aketo ne gi chiemo kacha mondo nyathi ocham. Nyathi ong'iyo bao. Nyathi dwa pidho bao. Nyathi koro weya gi bao. Makata kuon kama nyathi ok ong'weny. Kasto giwuonda ni wach itero Nairobi ni nyathini noketho nying jatelo. Ngeso mane obila mako Albert e dalagi ne odhi nyime kod tije mapile mag dala ka yiendegi mane onyiewo ni odwa pidho e dalagi bang' yudo migago mar odiechieng' e chieng' mane omakeno to pod oling' kama ne oketogie ka girito mondo pidhgi. Familia mar Albert wuoro kaka obila auchiel ne omonjo dalagi ma ochweyo make ka gikoni achiel kuom obilago eko ne osingonegi ni Albert ne lwedo makare bang' ka ne osemake. Boma niendi nobedo attacked gi piki 3 ariyo donjo kaluwo kacha tachiel oluoro gi ku kar gima dala niendi ne en dala moting'o jakuo kata oting'o janek kata oting'o ng'ama dwa loko sirikal ne gin askeche 6 to jariyo emane wuoyo achiel en Sigei machielo iluongo ni Rapul. Sama gikawe to gihakikisha ne joge ni nyathini is very safe in their hands. The word very safe came from Mr. Sigei. And Sigei should confirm to us what did he mean by the word safe. Gikoni karawerano ne ni kod ketho to obila ne onego tere doho ka gikoni obila nyaka kaw ting' mar tho wuodgeno kendo lipot ma obila ne osegolo ni Albert ne otho bang' wiye korot e sel manitie tesind obila ma Central en miriambo ma ok ginyal kawo. Dako chop gi Albert e court on Monday makawuono mawuoyeni. Wawacho ni report mabiro nwa ni nyathini nogo wiye e korot. Wan kaka nyuola wang'e ni nyathini onegi. Wadwaro adier kuom nyathini. Sirikal mamalo, mamlaka mamalo, polis ma wa entrust ngimawa, mwachulo ushuru, wakwayo ni mondo mi wadieri kuom nyathini. Jo sirikal, bed jo siasa, gibed jo machalo nade. En ni mondo mi nyiswa gima onego nyathiwa Albert Omondi Ojwang. Gima koro ne wapenjo ni to kuonde machalo Homabay kaeri onge gi gine, onge gi police cells. Kisini ka, Kisumu ni ka, Nyamira ni ka, ang'o miyo nitere ma Nairobi. Wede kod anyuola mar Albert koro dwani sirikal omigi ratiro mar wuodgeno kendo giywak ni jotelo kaachiel kod josiasa mopogore mondo wuog oko motegno e wachno. Gima kama ok nyal timore to jotelo ling'aling'a. Gine ma nyaka giwuognwa oko eka diang' gikonyowa wan kaka families ma ok nyal. Sirikal ma konyo ng'ama ok nyal. Tok nyal kawo nyathi ka ngima kuwuok dalagi ni tiduogo ni nyathi no tho. Nyaka samwa wuoye ni kokinyi sani an koka winyo no mondo tho. Sani e koka winyo no mondo tho. Ne ok ang'e no mondo tho. Koro sirikal akwayo unaka ka unyalo konya nikech Omondi ne an gachiel. Omondi nyathi achiel maonge moro mimede. Tane mno konya. Omondi ni ema ne konya. Omondi ni ema nong'ena tuo adhi osiptal. Maendi en dalagi Albert Omondi masani koro lumbi kod lit gi kuyo kwako ka familia mare kaachiel kod anyuolane penjo gimomiyo obila ne ogole chiegni kilomita moingo 400 kawuok e dalagi kaendi nyaka Buore Nairobi ma koro thone ne owuoke. Familia ni endi kwayo ratiro margi seche ma koro chenro dhi nyime manono ni tang'o manokelo tho mar rawerano. Ali Abich, Ramogi TV, Homabay.